Nidhi godo nyime. Nawegi kama ni koro andala jo gweng'o chako wacho ni mano nyuol, mano fail school, mano timore nade. Koro jo chako wuoyo mang'eny but anto pacha seche go ang'e ni natimo penj, akadho, ang'e ni school asedifa mar higa achiel. Ka higa achiel ni orumo to an abo dhi mana adonji. Koro school kana andala ni bende nosingo ni pod biro medo puonji. Yes, koro nikech nosingo no biro medo puonja. Koro kanye ma wede moko be noseng'e ni abo wuok dala kata boringo adhi katedo but Anthony pod adok school. Koro gi mano to natima gi wich teko. Dala kama ji weya kenda ma giwe ni adhi wuok ni. Dala no ema dhi bede marit ma sana mar dok school chopi. Koro na bet dala jo gweng' no neno natimo ya asetimo biashara sharoni. Auso gik mathiso mandas, bajia, auso ne nyithi skul. Beta dala masana oromo. Koro nochopo September the following year, September 2022. Koro noningo abi skul nyathi osechopo 1 year. Kama nyathi ni koro dwa donge be kendo koro tabu. Tingene nyathi to osechopo 1 year ma koro en nyathi ma wuotho, en nyathi ma chiemo. Koro kama dawe nyathi to sana mar dhi skul boseromo obedo tabu. Ni notimore 1 we family anko nani no chuno wede moko modongi nyathi koro abira dake school to sama ine school ni ok nadake hostel ok nindre kama nyathi odonge simu ywak ma simu gi messages kia nyathi ywak, nyathi ni teko, nyathi ni wuotho to gik moko kia ya fridge nen simu sharo ma wiyo kwe. Mano koro ne September. Kachopo October agole kanyo atere kama chielo. Kono bobet mana October no kende gi part of November. Achaka ringa Nairobi nen Kisumu. Aringa ya Nairobi to and fro. Adhi akaw nyathi aduogo achaka tero ir watna moro kendo Nairobi. Obet December. Ka December poko rumo. Koro kanyo na dhi limo nyathi. Chieng' moro achiel kadhi ayudo ka nyathi na kare noselokore rang'ol. Nyathi nokona ni nogore piny stairs matende no dhi okuot. Koro nyathi na ina ng'ama nindo ma okowuothi okochungi but koro nyithindo ma kanyo noduogo nyisa mbaka mopogore. Koro ambe kanyo iya ochako ng'ena dake e school iya ochako wang pesa baonge godo but koro nikech anko nacha en ng'ama accepta kaka an agocho ne tapimo ne gimo dhi mbele to oro na pesa moro to kasto an ng'ama chunye thi like ananeno gani okasara nikech anyalo like kata onge godo but I always say I can. An gi lweti ni giti. An gi lweti an gi tendo acho mana ni anyalo. Koro sechego mane ng'eni the third relative. Koro akaw nyathini aringo godo dala nikech koro nokowuothi aringo godo dala amanyo kienyeji mothiedhe bang' dala dek dala kanyo nyathi ochungo wuotho kendo. Koro ago maduogo Nairobi tagomo kacho ni nyathina ni okami ng'ato. Anabiro to kadoge hostel adhi rento toko tadhi dagi nyathina tadhi school. To pesa ni dhi yudo kanyo mar chudo. Anang'e mana ni abiro hustle. Koro ka dala tabiro anase hustle rongaya luoko ne ji atiyo tende mana kaka wadwa ne wacho. Ansani an chef makata currently atiye French restaurant Westlands. Gikma thank you. Chiembu wazunge go atedo te to onge kama asome. Ena hustles mathindo. Koro mana temo Atimbele gi story koso jipo. Dede mbele gi sigandi. Jipo ni medo. Gimano ni wanyaka gija ochoka. Sawa. Donkora biro dia rent otoko. Sama koro na rent otoko na chako giluoko ne ji. Kora luoko tarenga dhi class nawe nyathi gi ng'ato. Kaduogo tamiyo 100. Tachaka donja atimo tije ota biro. Mana dak maber like though nok ber sana but at least nan gi nyathi na kanyo achiemo tadhi school. Dong mana gima important. Odhi timore kamano makoro long holidays amanyo tich. Koro kana chopo last year 2024 kana donjo long holiday ma April. 2023 September nyathino turn to 2023 July kochopo September chaka chiwe ne wat moro. Koro wato nyisani nyathini sani osebedo maduong' an japuonj we abed kode kama antiere mondo tim ang'o odhi school. Koro wat nano to yes kanyo to ashukuru nyathino gine ma nyathi odonje school at 2 years en nyathina riek to jaber like en tuti winjo kidhi school to en nyako kadhi school to all the teachers gidwa nena director ma school dani samana ni nyathini ni very intelligent like ene motin mogike school kanyo owuoyo
ioro na videos kanya thima ja 2 years ni assembly fulo nyinge owuoye mbele ji koro ena chir mar mama gi cha don koro dhi kamano kochopo April 2024 anadhi long holiday adhi mana mbele gi hustles na gi ta akonyo kama nyathi nitiere adhi mbele ta akonyo kama nyathi nitiere koro kana yudo tich koro Westlands makanyo koro ok na yudo tich ni bahati onge bahati nyaki many kasto ngato be nyaka ijituma an gima ang'eyo gi an ngama riore kasto ajituma sana like gima no konya nyuol opuonja mang'eny like ansani achni roweche nyithindo manonyuolwa godo manyiri aneno giga kaka nyithinda like sani adier mantiere okanyal dak kata maisha gi like an ngama dwani ayudo pesa nango tawuotho gi jomage tawuoyo gi jomage to kata ka en osiep to en ngawa madwa bet godo osiep ni nikech an ok adwaro osiep an adwaro mama magera koso mapo ten ngama nyalo gera inyisa ni wadhi kama inyalo connecta like kamano koro kata sani kaka na sebet riora yudo tich mabet maber dhok ber but mabet maber masani adhi makaw nyathina adak godo kata sani aweye ot awe ko dhi school nitie ngama ndiko makawe nikech Davina ngeni sani pod intiere mbalariany mano mar MMU mano Multimedia University mantiere Rongai sani ka itiyo to isomo to yudo thuolo manade nikech agini tich bende kiwacho ni tij hotel bende ngeni tij hotel bende samoro da yuare ga giseche thuolo yudo nade mar dhi kendo somo to mar bedo janyuol bende ka a balance teacher and gi 2 of a week 2 of days Monday gi Thursday koro Monday gi Thursday ema adhi school but koro sani be ane school leadership skunda kama asome adwa chungne nyithindo docket milongo ni academic secretary MMU koro sani be ane campaigns koro na kwayo rusa katich anyiso gini an gi page but mana ni adwa thuolo mar campaign koro gimokonya en dhok gi timo tich maber koro ka wuoyo kucho to miyo chabe onge mana ni Davina odhitimo page but antangeni adwaro koro okaketho relationship mani kucho bende gino mara ni nyiso gini bire wang jowi masa moro ka gini ne wang jowi ke gwa to mana nyiso mana ni dhitimo page adongoro ok gi joluo makata Ramogi koro ok gi macha mzungu makata Ramogi obet ko oneno sadi samoro na social media donc anyalo nyise ni school natimo page maber motinga otera nikech aja media koro a balance school koro ngeni kuneno nyathi manyako masomo achni kaka manyalo riore kaka an like we deserve it all like what you imagine motherhood ni kanyo hustle ni kanyo school ni kanyo gik moka dek e ngata chiel nyathi mathin moko ka jaiga 22 titimo gigi tedichiel to koro nyako kisenyuol to oningingeni idwa rango titime nango titime sadi gi jomage makoro ansani a balance nyathina dhi school ko ya school sochiko nitere ngama kawe obet godo ode manyaka aya kata ya mana tich saa 4 otieno tadhi akawe kama intiere to wadhi ot wanindo pochi gi pak Davina pochi gi pak nikech angeni bende kwa dhi mbele ka wan sawa no yienwa angeni bende wabiro bedo kwa winjo kaka koro dwaro iwacho ni leadership